An monena ni ji nochaya malich. Mago weche Janet Akinyi Nyaseme thurgi Yesu. Ma mamawa. An mamawa muneno no. Kane miya advice tiwuoro ni yawa to koro atimi koso awe. Chieng' moro ochwako nyoyo. Be ok kata ni nodwa chwako nyoyo osiepne moro nodhi e liel moro to koro miye ng'ur. Ok owe gi ng'ur mang'eny. Koro nyawa ya nyasaya in ok dimi kata mana ng'ato ng'ur. To miye koro ochwako nyoyo. En Saturday owewa gi nyoyo kanyo koro kapok owuok nonyiso ni e ng'ane ero biane uru wan iluongowa ka gima en bura biane uru biane uru. Ni koro awuok. Kendo ang'e ni mang'eny biro timore bang'a. Kik udikru, nyoyo ya wewe. Adwa ni mondo iluong wuoyi mijaluongo ga cha umuod godo nyoyo ni kik uwe. To moloyo, akwayo ni kik iluokri baba, kik iluokri. Luok to werigo kabisa biro chami. Kata otieko ni Rose, Rose nyamera. Rose rechno to kik ing'i, in weya weya. Weya weya rechno kik iume be weya weya paka biro chame. Koro odhi. Koro ka mamwa nosedhi e bura, oduogo. Oyudo ka kare ng'ato nosechamo rech konchiel to loko. Do ng'ano nokotimo maber, ato anyalo wacho ni notimo maber nikech noloke. Koro mama odonjo to remo kaye, en sa asaya osefwenyo gimoro ni remo kaya. Remo kaya odni rach. To dhi, mana kaka reno to dhi ong'i ang'iya ni ra. To wacho ni ng'ama omulo gini. To ji owacho ni ei mano ng'ama omulo gino yawa. Wabiro ni abiuru yawa ng'ato omulo rech mano ok wen cha. Wabiro. Koro ipenjo ni onyulo ng'ama nomulo rechni? Kone ma adier. Ato rechno to ok amulo. Nikech odni wadake ji mang'eny nyaka gi pekni. Oling' aling'a owinjo kaka wuoyo oyieye. Ma tieko kasto ng'isa ni bas. Odni yawa odni abiro dake marom nade ni yawa litna yawa odni ok anyal dake gi kwe. Yawa nyar, nyar, nyar Justo ok anyal dak e odni gi kwe. Odni adak gi pekni ma kawe chiemo to pekni kawo rech to chamo kasto paka loko rech. Ka paka oseloko rech to biro ira ng'isa ni paka wadgi nobiro moloko rech ni e. Paka nind piny mondo arodhi. Paka nonindo. To mano kende.